Moko kuom jopur e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho med kinde mar ndiko jopur ka giwacho ni thuolo ma ochiw sani kod piny owacho nok. Moko kuom jopur ywak ni ler pod onge motegno ewi chenro mar kawo nonro jopur ewi yudo sir mar mwandu mag pur. Jafwambo marwa George Juma miyowa ler mar wachno. Piny owacho tiyo kod yore mopogore opogore mar kedo kod nok mar chiemo ma nyaka sani okwako pacho kae. Chenro mar ndiko jopur ma bende dhi nyime en achiel kuom okenge ma piny owacho tiyogo mar yango jopur ma inyalo mi kony ma oting'o kothe kaachiel kod mbolea ma ginyalo tiyo godo e weche pur mondo chiemo koro bed moromo. Koro wach manyicha sirkal ogolo mar ni mondo giyud kaka gi ng'eyo jopur gi kuonde man gintie koluwore gi administration nyaka chiefe gi sub chiefe. Aparo ni en gima ber kendo kaka an nyatemo jiwo jopur ahinya. E sani ma koro dong' mandalo ariyo to chenro ni mandiko jopur ma itime kor gwenge kod ruodhi koro rumo. Moko kuom jopur pod onge kod ler ka otende kod chenro ni ka thothgi pok ondikore. To wach registration ni awinje late na koyo government koyie to extend ne joma pok ong'eyo ni mondo obi register mondo giyud kothe yo maber, mondo giyud mbolea yo maber, mondo chiemo bed ne jopiny. Sama nyogol mar registering jogi kochakore tarik 7 dwe ni nyaka kawuono mwawuoye ni ne chalo gima chuok. Aparo ni seche moko ing'eni rural kaka ji winjo gik moko kata samoro messaging machopo ne ji bedo matek. Bende moko kuom jopur bende ywak ni e kinde mokalo ne gindikore ne idhi mbigi mbolea kata kamano ok ne gido mbolea. Nwa register to gimomiyo nwa register nwa dwaro mbolea. To mbolea no emano kwa yudo. Koro wacho ni kopo ni Nyasaye nyalo yie gi government mantie ni gima ng'ato kopo no sadhi register mosa commit miye godo jopiny gimo gi register no mondo gitimre nade gipur godo. Pur ne ema kelo chiemo. Ka opogore kod chiwo kothe kaachiel kod mbolea, jopur giwacho ni bende ber ka piny owacho medo jolo sekrano mar pur ka gitiyo kata jopur e yore pur makare. Nyaka gima chalo kaka tractor. Ing'eni Nyanza kaendi ji yando dak ni puro gi dhok. To wach moro tindo setimore ma omiyo jogi te bed affected. Mokwongo weche mag onge mar koth kata oro osebedo mang'eny ma kuonde mang'eny gwenge machalo Nyatike, gwenge machalo kata Suna West, kuonde mamoko koro lum onge nikech koth onge, koro dhogi moko tho. Omiyo kata kwa wuoyo kuom weche mag gik manyalo konyo jopur, an abiro kwayo sirkal ni mondo yudane kopogore gi wach mbolea ni. Ere kaka wanyalo yude tingni moko? E kaunti ni ma Migori, gwenge machalo kaka Nyatike osebedo kod nok mar chiemo nikech oro, kata bed nitiere kar pur maduong' ma ong'ere kaka Lower Kuja Irrigation Scheme, ma bende giwacho ni ok gol chiemo moromo nikech piny owacho ok osejole makare. Osebedo gi issues matin in terms of management mar the irrigation board. Though gisani to otiyo matin to wan gi gima chandowa kod AR2. The cost mar farm implement, the farm inputs is so high. This is an issue that we have to really sit down jointly between the county government and the National Irrigation Authority. It's not exciting for any resident of this county or even this country that we have people who once in a while have to depend on food aid. That is something that we really need to put behind us. Jopur e kaunti ma Migori wacho ni kaunti ni nitiere kod lo mamiyo kendo gwenge mathoth yudo koth moromo, ka bende ber ka piny owacho mar kaunti kod man mamalo koro siro jopur mondo chiemo oyudre moromo. George Juma, Ramogi TV, Migori.